Arwaki ni machiegni nyinga Milton Ochieng'. Mama Maria Musando, ma en min Chris Musando, owito ngimane okinyi ma kawuono e osiptal moro e boma ma Kisumo. Kaluwore gi anyuola mare, Mama Maria nochako bedo gi del malit odiechieng' manyoro tarik 12. Nyo tere osiptal ma sub-county ma Busia Referral saa 4 mar okinyi manyoro, kama nye bende ochako gole koingore nyaka osiptal ma Avenue e boma ma Kisumo. Mama Maria nowito ngimane kar saa 9 mokinyi ma piny norugodo kawuono, ka chenro osetim kendo osegol ringre mare Kisumo kitere kar kano ringre ma Same Day Classmate Funeral Home Sega. Ler mar tho mare ochiw ne Ramogi TV kod nyare Alice Musando. Achije mokari